Machiegni nyikoromo Ajuang e winjo weche manyien kikelo kod Ajuang Junior. En ni bende jago moro ma ike nie diere koro niendi to wite od ang'ech tend piny owacho ma Siaya bang' bende yude gi ketho mar chwoyo kendo nego wadgi maduong' e wi ywaruok moko e wi wechego eki mag chiemo. Laino endi mar tudruok mar TikTok olor e pinyno endi mar Montana. Ja Kenya moro ma miyo koro niendi to wite od ang'ech kendo make bomano endi maduong' ma Hong Kong, China bang' bende yude gi yedhego eki mamero ji mag cocaine ma nengogi dirom milion 15.4. Ji maromo 4 otho kendo 11 otere kar thieth moro e piny owacho no endi ma Malindi, kama bende wachore ni Uganda gi eki osebedo kanyo endi ka tweyo chiemo kowuok kuom chikno endi manogol negi gi pasta margi makoro niendi to din e siteshen obila moro e tend piny owacho nogo. Nyikoromo Arwaki ni machiegni e winjo weche manyien adimba kanyo endi kelo kod Ajuang Junior. Rech ma kwan gi ok oyangi otho kanyo endi e dho wadhno endi madunga kendo bende jolony wacho ni rech onogo koro niendi to wito ngimagi kaluwore gi koso kanyo endi muyago eki mag yweyo kata bende oxygen. Kane giyango wechegi eki ne J Media, jatend migawo mar bende wechego eki mag lupo mawuok e tend piny owacho ma Kisumo oyango wach ma kamano endi kowacho ni koro niendi to jogo eki mapidho rech cages mag-gi koro ni to cages gi odong' chwata bang' bende rech go eki tho kendo weyo kanyo endi lal matamre gi nono. Johala go eki bende sani endi oywago rew malich matamre gi nono kendo bende okwayo sirikal mondo odonjre wach ma kamano endi ong'i kanyo endi yorego eki mabeyo ma nyalo konygo wach tho ma kamano. En ni bende ja Kenya moro ma miyo koro niendi to maki e piny China e boma maduong' ma Hong Kong bang' bende yude kanyo endi gi yedhego eki mamero ji ma bende oyang nying kaka cocaine ma nengogi romo milion 15.4. Miyo nogo koro tigeno ni bodhi chwal e nyim doho bang' bende yude gi ketho mar uso yedhe ma kamago eki mamero ji ma bende ogonegi okumu e piny nogo ma China. Nyikoromo Ajuang kawaringo mago eki en ni bende TikTok kata bende lai nogo mar tudruok e TikTok koro niendi togo kanyo endi kata bende olor e tend piny owacho nogo ma Montana. Maendi obiro dakika moko manok ahinya bang' bende jotelo koda ka jogo eki manogo teku malach ahinya e weche mag siasa e piny nogo mar Montana owacho ni koro to jopiny ok obe ni tiyo gi layo nogo mar TikTok ma bende log tich mare ni e piny China kagiwacho ni layo nogo osebedo kanyo endi kamiyo kendo keyo pichni moko ma odhi ataro gi dwaro no endi mar chike koda katiba ma piny nogo mar Montana. Kawaringo weyo mago eki en ni bende jago moro ma oyangi nyinge kaka Lawrence Oduor Wayodi mawuok e tend piny owacho ma Siaya koro niendi to ging'ne e siteshen obila moro onogo kono endi bang' bende yude gi ketho mar chwoyo wadgi maduong' e wi ywaruok moko mag chiemo. Wachno endi oyangi kod kamanda mar obila mar tend piny owacho no endi ma Siaya komedo wacho ni jagono koro niendi to maki kendo imedo dayo dhoge kuom ketho nogo ma bende oweyo ka owito ngima wadgi owuon mane giyware godo e weche moko mag chiemo. Kane oyango wechego eki owacho ni jagono ne ochwoyo wadgi nogo palni 3 moluwore e kore kapok owito ngimane kendo bende maling'ling wacho ni mago duto ne obiro bang' bende ywaruok e weche moko mag mogo ma bende sani endi nengogi tek tweta. En ni ji 4 moko wito ngimagi kendo 11 otere kar thieth moro e tend piny owacho nogo ma Malindi. Kane olango wechegi eki jatend migawo mar rita kwe kata bende kamanda mar obila tend piny owacho nogo ma Malindi oyango masira makoch ma kamano endi kendo wacho ni jo 4 go eki otho bang' koso chiemo ma bende nogol negi chik gi pasta gi ma kanisa gi mane oyango negi ni romo ni gitweyo chiemo e diere nogo mag Pasaka. Kata kamano endi igeno ni pasta nogo ibiro dhi chwal e nyim doho mar ketho kendo nego ji 4 kane ogolo negi chik moko mane ok romo bende gichamo chiemo e diere no endi.
Nikoromo Ajuang mage makelo giko winjo weche manyien kendo magi thuond weche ma kawuono. Eni bende johala go eki mag rech dho wath madunga koro niendi to ywago kanyo endi lal matamre gi nono bang' bende rech ogogo tho kendo jolony wacho ni githo kaluwore gi koso muya magiyweyo kata oxygen kanyo. Ji 4 moko owito ngimagi kendo 11 otere kar thieth bang' bende luwo chik mar pasta mane omiyogi onyisogi ni kik gichiem kuom ndalo moko e nyasi go eki mag Pasaka. Layo nogo mar tudruok kata chande moyang kaka TikTok koro niendi to lor e piny Montana kaluwore ni osebedo koketho kendo ok olure gi katiba nogo mar pinyno endi. Tudri koda kanyo endi kawang'o molo saa 1 ma midhiambo kambro kilo ni weche go eki manyien kendo adimba. Nyinga en Ajuang Junior.